Musa yenye mara mogi pole podo mi thuolo mar ywatola chielka iwach kodwa wendo mara politika wadongira kama no kende to lume nyakwara mogi kaingi penjo mora kata ka voice note no yata penjo ni Simba no bedo crack dweche ariyo mokalo atero ni mondo replace na to iwacho ni pok Simbe mag replacement obiro koro apenjo ni to koro atim nang'o Simba bedo crack makata kaka chudi yonge atim nang'o. Okay, erokamano ahinya mara mogi ber jus na jiwo de onyongos ya mara mogi biro je oyawre mae odaro Seth ka buku moroni samba yes odaro Seth ka ingeni penjo monti ma ipenjo kanyo dipenji to uba jatelo bado kodo wacho gini e yo maber makare. Okay, jipenjo niya TV mag sankingi ka isetieko chudo kata dongi pesa matin 500 200 TV sim okien ni yuweyo pi yweang'o kendo jipenjo ni yukisa usaitiyo misetieko chudo do kata pesa matin kaya okilele kanolele chon jatelo nyiswa niya ang'o matimore koso giketo gigi maka josetieko chudo mondo ichak ikaw moro mondo yani mondo imanyo timo tatwa odeka kaw sanking moro more customers. Okay, hello VJ, good morning. Oyare yes sola to ber okay at least an affordable ne jo ama at least kin pin then penjo na eni kaponi ichule bitieko chulo then after watching some time to okethre begin gi grace period maginyalo allow ibi duok koso ni once isetieko record gi mar yorumo kata once warranty mari orumo kamano to koro gitiek rekodi then moro mar begin gi sono manyalo hold capacity moko madongo kaka wachni maram pi ma wuok e boreholes ma pump pi ma wuok e boreholes. Okay, yes koro yes mano invention ober saidi. erokamano mara mogi Kevin Ojori jako kwanyo kochola market an gi page achiel ang'o minyalo nyagori chula Sun Kingdom mitiek maber kendo sama chule to kuchendi kendo to ken biro immediately to kitiek tika chule ni koro seche koro beti koro weak charging system koro crash koro kangi gima timore kare jatendwa no lera chanda moka ng'eyo gimomiyo. Okay, Kevin ibiro duoki erokamano ahinya mara mogi hello mako juma mewo gimishka guk mingori machigni mishka penjora niya Modera no kauta matin mar Sun King ni chulo 20 ni then the moment when otiko chule okobudho then polo no goye mokethore kore penjo ni mae be inyalo wile. Okay, erokamano ahinya ibiro duoki mara mogi sim gi kao mar Sun King to sim kuro ge sim miare moti gitiek chulo sim no screen dong bacha ang'o momiyo mano timre. Okay, penjo nitie ka penjo mang'eny ahinya mabiro kwayo ni duok gi akaw simu gi kende mara mogi oyawre Victor oyawre jaimbo penjo na jalony ni sola na kaw watieko chulo man gi taya chako okelo wiye maduoko ni will battery nyisa ni battery no onge sani koro gikelo battery maduong koro mondo gimiya sola ma machielo mar gi TV chako chulo asechudo asechulo karibu 40,000 sola no kelo wiye kendo ni battery rach chakaw maduoko ginyisa na chaka chul pesa yanyowang makaw battery biro go Nairobi ka achane gi ka tek to gi ka usonde gi Pejina jalony ni anyalo timo nang'o kisa sechulo pesa mang'eny solo kelo wiye. Okay, ani gi penjo mo laro so ko mo tanyo doto maro no sale jo Sun King their network kata na chulo sim kata chulo mana TV to is very poor man gi respond. Number 2 jok man keto ne jigi moko on the ground beninti qualification moko ma keto ne joko so bora me inyalo tue taya do titwene ite mara de
nitiere sama iywayo gigi, ere gima nyisore ni gini dok e kambi koso joma gitiyo godo gini nyalo kawo gigi to dok uso mara moko ywayo tiyudo kichak itero ne ng'ama chielo ema dok idok iketo nego mogik. Dewa sub county ka bende gintiere gi ofis ma ng'ato nyalo donje to customer care gito tiyo machalo nade sagi nyaka sagi. Okay, erokamano ahinya. Elisha adwani duoke penjogi nikech sabe aneno ka mayo wang'wa kaendi wadong' gi dakika maromo 4 itiek penjogo te miwach bari mogik. Erokamano ahinya kuom penjo. Yes. Adhi chako gi capacity mar solar. Sun King inverter duong kabisa, wanyadhi up to 30 kilowatts. Okay. Polo kogo gimoro moketho adier mano ken makosa mar Sun King kata makosa mar customer. Okay. Koro mano iluongo ni act of God. Kendo bro chuno ni customer koro wakonyre. Embe omanya kako bro yudo konyruok machielo. Okay. TV mokethore gi aneno simu, aneno TV. Amor ni jogi ni moroni. Ng'ama chielo wacho ni en Migori. Kuonde gi chiegni kendo wan gi dukni kuonde gi. Moroni town wan gi duka. Migori town wan gi duka. Kendo ng'ani samodhi e duka to obed kacha ma koko konye to ogo namba mar customer care. Okay. Mondo okonye. Mogik training mwamiyo jogo ma use e gweng' en training moromore gi techego to kendo jok mamoko ma install inverters madongo ka maka koro bedo gi government license. Ok ni ng'ato nyawuok woka to chako uso midhi twe inyawa ng'od ng'ato. Koro macha nyaka ibed qualified gi license mar government. Okay. Mogik en ni mondo iduok tachi nyaka customer care gochi mi confirm ne. Okay. Ni adier otama chulo ayie mondo kawe. Ok ni winjori gi ng'ato ni miye ng'ato. Mano tieno timo local arrangement ma kambi ok oyie. Ine ma podi bo penji. Okay. Kamano. Wach mogik ang'e ni kinyun gi nyasi maduong' Kisumu kanyo kendo ng'ata man Kisumu madiher mar chopo e duka u ber ka koro chopo ne gi wang'e. Ng'ato penjo ka ni to gas use nego mar pesa di to wayude nade Nairobi ka. Kora bo miyo jagas duoko. Ni gas chudo ne yot chakore gi siling 20 per day. Okay. To wachna mogik en ni wamedo kwayo jopiny. Okay. Ni joma ni machiegni gi Kisumu kiny mondo bi experience center marwa Kisumu. Okay. Mondo gine ber ma Sun King okelo. Kendo wagoero kamano ne jopiny. Wakwayo ni mondo gimed support wa mondo wamed support gi. Kamano inya. Okay. Koro gas ni wayudo mana experience centers magu kaka jo Sun King. Ka ng'ama ni Nairobi ka ng'ato ni Kitengela ng'ato ni Mombasa mane duke mag Sun King ma inyalo yude gas ni mokwongo. Sun King For the initial purchase, that is. Initial purchase wabo kelo ni gas dalani. Okay. Wan kwa se yudo namba ni. Amiromo gi ja Sun King mora. Tiwacho ni dalani to wani mwa biro dalani. Okay.